gavana ma Meru ni to koro dware ni wadhi e katiba. Ma ber katiba en omiyo wa gimiluongo ni article 192 ma jatelo mar piny omi thuolo mar mondo dissolve godo county. To dissolution mar county king'iyo County Governments Act section miluongo ni section 123 aparo miyo japiny moro amora thuolo mar mondo ndik petition. To en petition ma kama koro wasechopeni kodhi e Senate to chal ka gima dhi kalo. Omiyo dware ni kata ka court osemiyo governor reprieve mar some days to ng'e ni koro service delivery gi confidence mar japiny manogone kura samoro koro onge. To bende wang'e ni kaluwore gi weche mag NADCO waseneno certain processes mag impeachments mag governors to wan kaka ng'ama deal gi devolution samoro cases mamiyo governor bedo impeached bende do not meet the threshold of an impeachment. Omiyo samoro koro wang'iyo ni which one is the other hidden hand. State House ni be ng'ano mantie State House ma pile pile kobed Siaya to State House, kobed Meru lwet State House, kobed Homa Bay sani wacho ni imanyo deputy president Homa Bay State House. En ng'ano e State House kama bende interfere gi service delivery gi kaka devolution oripo bed ni tiyo. Omiyo nitie weche mang'eny Cleophas minyalo wach e wach mar impeachments mag governors. To wang'e bende ni chik mar impeachment mar governor bende onge. Emomiyo kata ka governor bedo impeached kawuono kendo kiny ochako kodok. To gima mora en ni as devolution stakeholders waseketo e Senate kacha nitiere bill sani mabro keto certain thresholds ma oripo bed ni ng'eyo ka governor pok othich oko. To aparo ni mar Meru ni to koro wachopo kama koro dware ni lwet State House mantie State House no ng'e kaka wanyalo dissolve godo Meru County mondo jo Meru te odoge yiero. En gima tek nikech kata mana IEBC bende koro waonge go. Pod onge. Mane yo manyalo konyo swali kosepacho na weche mag thicho oko Kawira Mwangazi.